Jatanjote ni migepe pacho ka Musalia Mudavadi onyiso jotelo mochung' ne nyiewo kod keyo mwandu procurement and supply ne kembe kaachiel kod riwruoge mopogore mondo omi ochung' motegno mar kedo gi weche mag mibadhi e pacho ka. Kane oloso kod romo magala moro mane gibago Mombasa, Musalia koni nonro yango ni piny osebedo ka lalo shillings trilion 2.6 higa ka higa kaluwore gi weche mag mibadhi mitudo godo jogo manyiewo kod keyo mwandu mopogore e pacho ka. Onyiso jotelo go mondo omi ochuog chike mabiro miyo piny owacho ka okang' mowinjore ne jogo ma itudo gi weche mag mibadhi. Kolero ni mano e yo kende manyalo kelo lokruok e kindgi giwegi. Magine wacho ka apisas go ne bende oseyo piny owacho kuom nyawo mibadhi kaluwore gi deko mar chwalo omenda kuonde ma owinjore e sechego ma owinjore. That we have been forced to make difficult decisions to keep our country in motion and avoid public confrontation with the people, particularly our youth. The government is setting up digital centers across the country to enable Kenyans to access government services online. This digitization plan also requires the procurement of government tenders be done online without bureaucrats, suppliers, and procurement officers engaging in corrupt practices such as bribery, embezzlement, kickbacks, and tender rigging. You have to enhance transparency in the procurement process. It becomes embarrassing when you take a walk somewhere out of the country and you go and see what the cost of that item is and what you paid for it in your own country. You get embarrassed, you get shocked because somebody ametucheza, mtu ametucheza ama watu